Sama wuok Kaluo oyango mar dhi nyime kod siro rowere mag Gen Z kaluore kod okang' mar chung' motegno mar kwedo paro mar chiko omenda mahigani kod kwedo loch mar jatend piny William Ruto magiyango ni osebedo ka ok dewo dwachgi. Magi ne giwacho seche mane giyuoro e ik mar jaoda Osumba Muruai mar Kisumu Kawango, Jotham Ajiki Onduka kod yamo josiasa ma Kaluogo kotelnegi kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu oyango ni gichung' kod Gen Z kendo gibiro sirogi nyaka gikone eneno ni kedo margi ne Kenya okodhi nono. Kane giloso eik mar jaod Osumba Muruai ma Kisumu Kawango, mano Jotham Ajiki Onduka kod yamo josiasa go ma Kaluo kotelnegi kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu oyango chung' margi motegno kod rowere mag Gen Z kendo wacho ni gisirogi nyaka giko eneno ni kedo margi ne Kenya okodhi nono. Thurwa gi mung'eni ng'ama nokoso gin jo UDM machieng' mane kuro gine chato ringo dhi kocha bunge koro ne onge jo giluongo State House tiwacho gimidwa kadhi to gibiro kata loso gidwa loso ka gibiro to ni put the question tiende ni mondo wago kura to Nyasaye otimo berne munyiso Ruto ni kata koro ikaw bunge kura nyisi ni jopiny nitie nyithindo wuok kendgi moyietho ma ok mokwongo timre e piny Afrika ka higa 76 kane wasungu mag apartheid ling ni koro gisetieko wach lweny koro pinygi go lam gidwa ni jo South Africa duto koro puonjgi dhok mar African nyithinde manowuok maonge ng'ama nogologi manoneg nyithindo kaka nyoneg magini piny nodhi molokore. Nyowago no koso nyokwagoyo koso nyokwagoyo Gen Z chapo koso ok chapi mane an chief Gen Z mar Kisumu kajange jane ko mada mar Barak morito ne Raila Amolo Darak san Gen Z koso kan Gen Z don kunena to ane Gen Z omeyang jomo gin Gen Z man kani ka to kaka Gen Z ma jodala ka ong'ewa gi wang' maber wanyalo kata moso ka mubete wamos gi ozo kik wamosgi. Jotelogo otielo ni wuoth ma Gen Z nochako pok orumo gini amidemide omiyo nyaka koro ginen matut ahinya to mar neno ni penjo kod dwaro Gen Z maduong' ochopo kare. Tuneno ka Gen Z osewuok mogolo Sakayo mowuok ewi yien to biro tie yien to ling'e tie yien kanyo pok owuok. Sakayo mwang'eyo nowuok ewi yien manor piny modhi e ode ma pok owuok. Uneno ka Gen Z obiro ma auditors bentie kacha ma Gen Z auditors go masano rito wajumbe ma jokuoge gidwa nono gik ma wajumbe kwalo gidwa nono timbe wajumbe gidwa donje county government. Bende gimedo paro ne jotelo ma pachoka ni Gen Z ok owuok oko ne jatend piny William Ruto kende to ne jotelo duto ma ok osebedo katiyo ne oganda kaka owinjore are malo nyaka piny koro nego jotelo ononre giwegi kuma gichung'e. Ne gidagi corruption gidagi ukabila nyithindo gi ok odhaw ne sirkal kende nyithindo gi odhaw ne piny ngima kata kanisa nyithindo gi odhawnu wan wajumbe nyithindo gi odhawnwa emier nyithindo odhaw ne ji wachikiru itwa walokuru paro. Omiyo kama wadonje ni wan ka jotelo obed jatend kanisa obed jatend siasa nyaka wakitre nikech Gen Z koro osedonje pa Gen Z gimane Gen Z otimo oyawo wang' jo Kenya makendo Kenya ok nochak bed kaka Kenya masani. Ewi mano gikoni gima koro timore ne jatend piny William Ruto timore nikech nyaka nokaw loch ok osebedo ka owuotho e adier ne jo Kenya. To miriambo ok rit go piny rito gadiera makipidho duma to duma manoti kati wach ndalo 100 nini pidho njugu to manoti en ang'o oduma. Ka ng'ato tuo to yath malaria mimiye kati kele yath mane to ken mar malaria kata Obama makele kata ng'ami kele koken mar malaria to ng'ano ok biti mang'o ok bi chango. Miyo piny irito gadiera kata wan kok wawacha diera to gik moko ok bitimore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ochiwo kwayo